was a minimum wage. Kawo Kisumu wadhi nyaka Migori kama riwruok mar jotije piny owacho mar kaonti ma Migori dwaro mondo ten kaonti ma Migori ochul gope mag meto mag osara ka ochakore dwe mar 7 higa mar 2024 nyaka dwe mar 1 higani. Jafwambo Jojuma ni kod ler mathoth. Kada bedi ten kaonti ma Migori ne ochako medo jotich osara dwe mar 2 mar higani, riwruok mar jotije mag kaonti ma Migori wacho ni metone mar osara ni mane onego chakre dwe mar 7 mar higani 2024 kaka ne dulno mochung' ne wechego mag osara ne owacho kaonti ma Migori ok oketo ma itim. Ten riwruok mar jotijego mag kaonti ma Migori ka otelnegi kod jagoro margi Lavo Kasta Marwa wan jotich oyudo meto mar osara ka ochake mana dwe mar 2 mar higani ka gidwaro mondo kod weche modong' bende koro chulgi. Arrears that were supposed to be given to employees from 1st July 2024 to February this year. Why am I saying that? There's an increment that was done by SRC. Yes, the county government honored it in February this year, but we have some months, around 17 months, that were not honored, which are supposed to be honored. So that is also a thorny issue that we want to talk about. Riwruok ni ma jotije kaonti ma Migori bende wach ni nitiere jotije mathoth ma oting'o jopuonjgo mag nasari ma nyaka sani koro pok ochor malo e ngas mar tich. County government, I think they promoted some staffs, but we still have a problem. We still have a problem because we have those employees who migrated from the local authorities to the county government. They were not promoted. ECD teachers, all of them were not promoted. It is also a very thorny issue that we are handling with the management so that our ECD teachers, all of them can be promoted. There is a very big number. Those who are due, we have around 750 ECD teachers who are not promoted, who are due. Komachielo be jotijegi ma kaonti ma Migori opogore paro kod ten kaonti ma Migori e wi chenro mar aheri. The right of an employee to belong to the pension that he or she chooses. Someone cannot come and choose for you a pension plan. Our employees, most of them, others are retiring next year. And this person has contributed to the pension scheme, the Life Fund pension scheme, for close to 35 years. And now telling that person to migrate now to another pension scheme, that is bringing so many issues. Jakomoko ma jotije kaonti ma Migori bona oko wan jotich ok nyal chun mondo oket omenda maggi mag aheri kama gin giwegi ok gidwar. A meeting with the county secretary and all the chief officers concerning the circular of migrating from a Life Fund to CPF. We've agreed that nobody will be forced to migrate from another scheme to the other unless consulted. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi nyime ka e kinde mathuolo mathoth anyuonge osebedo ka kelo midekre nam lolwe ka oketo ngima lee modak e nam e kind Nakuru gi Asumbi. Kata kamano bende ing'eyo ni anyuonge ma jomoko luongo ni Ford inyalo los godo makaa. Walimo miyo mosebedo ka loko ngima jodak ma nyangajo e kar chung'od bura ma Karachuonyo. Mosebedo ka loso makaa mag Ford, makaa mabero alwora kopogore gi makaa miloso mag yien. Sharon Ng'ao nigi ler mathoth. Mary Adhiambo Otieno yango ni chenro mar loso makaa gi Ford nochako bang' nyare sumone paro makamano. Chenro manyaka sani osebedo ka konyo jodak manyangajo mantiere kar chung'od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Kano kelo project no to an ne agombo gima nyalo timo ngimana. Kech ne wadak oko taon to ka koro wabiro kato ne onge gima moro mana timo bet tich bet biashara. Koro nwabira kwa time kamano. Ma thoth jomoko nitie mano obiro ma koro na keto ni koro mondo mi jo group oyud kaka ginyalo konyore. Aketo gi kaka koro ka ji dhi omo Ford nam tachulo gi to gigolo Ford no to watiekore kodgi e wach mar project mar golo gik moko e nam. Kwa biro ka to sama ng'ato tiyo kaka koro jo youth matiyo ka ichulo gi pesa bang' ka gitieko tich. Mary lero kaka giloko Ford mondo bed makaa. Makani wadhi nam. To kwa sedhi nam to wagolo Ford e nam. Ford kwa segole nam tiketo gi tukutuku kata pickup. To sombo gi to kelo gi ka to wamoyo gi. Moko be wawe nam kuno tuo
kato koro wakelogi ka gisetuo. Koro kwasekelogi kato wakanogi akana. Sama wadwa loso maka kaka santie matuo e nam to motuo dala ka bentie